sani koro jomathoth osebedo ka wito ngima gacho ne administrator sid nyaka sani kaluore kod jomathoth bendo osebedo ka retire kaluore kod kata kaka jomaundu osebedo ka monjo gi kinde ka kinde. Weche mag nok mag arita e gwenge mag Baringo en gino manyaka sani koro kawe matek ahinya. Wageno ni tesende obila auchiel ma sani koro semede gwengo mag Baringo biro konyo e ting'o malo chal mar arita mar mondo mi jopiny makono gin bende gidagi kod kwe maonge luoro ma kinde ka kinde gidaka daka gipenjore ni ponono jomaundu nyalo biro kawuono kose nang'o. Onego bed ni ng'iyo maslahi margi mondo gimbe gidage kaka jokenya mantiere gwenge moko modak maonge luoro mora mora. Aya ite mar 21 nyakoro mogi jwang tiere gino ma walose kacha ma en jatend migao ma pacho ka puothe chalo kamano puothe otuo kama to penjo kanyo ne what fake fertilizer inena ko ka jofwambo bero nitie kamera kanyo ma ochime tene gi turufuong molose. Cleophas an gimodhiera ineno kuma tiende no nitiere tiende koro wuoche ne nitiere dhoge akeno temo openjore ni what fake fertilizer ten owuon ong'eyo ni ponono fertilizer gi nitie koro otemo umo dhoge mar mondo mi kik owuo mang'eny kosa ang'o matimore to jopure ground to kineno ground to tuo mane kama jipure nyakoro mogi jongo chal nade kama intiere ang'eni de nero mara mondo mi wadhi nyime kod gazet kata kamano itemo gi kanyo anang'ane mano back page mano mara gazeti mar Daily Nation kanya kama den waranga ne sigana moko mantie kama oting'o nyaka mago mag tuke to ahinya wachagi magi mag thieth ng'anyo mag lakteche jumbe mar 2 ero ndalo 14 rumo kendo wachopo kama 14 ndalo 14 koserumo ka to koro chal nade mano eka mwarange karakae counties koro ikono kanyo mondo mi obed thuolo mano makao kenge mag chik ne lakteche magomo e counties magi kata kama lakteche to seramo ni oyo wanonge gima wadok lose gi telo mag county kata jok moko kapok owinj dwarowa kata kwayo ompogore. Nyaka sani gino ma lakteche osebedo ka yuaga inyanya to mago mantiere riwruok mag lakteche mano mar KMPDU gisebedo ka giyuak ni chakre higa mar 2017 sirikal odagi chopo kare mano collective bargaining agreement mane gichwe kokgi e higa mar 2017 moting'o weche mopogore opogore mag dwaro. Kata kamano nitiere romo mabende ne gibedo godo kod jogo ma ochung' ne sekta mar thieth e pacho kae to winjruok okosebedo kare winjruok gichope yo makare. Nyaka sani koro nitiere jotelo moko ma sani koro wacho ni ponono sirikal ne giluongo gi kalore kod barua mabende KMPDU no golo mogik. Giwacho ni sirikal sani koro timore kaka cowards kata jogo moluor. Ang'o momiyo ok gidwa chopo singo mane gichiwonwa kaka lakteche. To kinde ma magi duto timore kata obedo ni koro tend counties koro sebuogo kata onyiso lakteche gi e county ka county mar mondo mi odoge tich. Lakteche pod oramo ni gin pod gibiro dhi mbele kod ng'anyo margi. Magi duto pod imado mana nyiso midhiero mopogore opogore mwakale kaka jo Kenya. Wan kaka jopiny maka watuo to nego beni wadhi manyo thieth e ute thieth mag piny owacho wane mwahinyore kalo ni kidhi kuro to onge service mora mora mibro yudo nyaka jo thieth doge tich e yo makare. Sirikal onego bed ni kaso chenro ma kamae. Yande gisingo ni kochakore tarik 1 mano dwe mar 4 higa ni gibiro bedo ka gimiyo interns barupe mar mondo mi odhi e ute thieth. Warito mar neno en mana juma manyien kapo ni biro bed kichiwo barupe makamago to barupe makamago pono ni biro chiwgi to bende gintiere kod terms ma KMPDU dwaro kose oyo nikech ang'eni kapo nono gionge dwaro mag KMPDU to ng'anyo makamae podi biro mana dhi mbele. Sirikal onego kasane okanda kata onego bed ni giketo piny lai makare mar mondo mi lakteche odoge tich. Wacho ni daktari e nyasaye mar 2 kalo ni kothiedhi kacha komi yath ichango onego bed ni ging'iyo gini e yo makare. Nyakoro mogi jwang'e ite matoke kanyo podi ka waranga ne ite ma iye kar kanyo mano omiye peke page 62 kod mano ma 63 en World Safari Rally WRC Safari Rally mano kama intie kanyo are tarik 28 kawuono kanyo ka gidhi mana nyime nitie gik mathoth ahinya ma pod nitiere kar kae ka ng'irango gi achiel kachiel to ahinya e ite mar 62 kanyo mantiere wiye kanyo ondik ni no sherehe in public spaces Rift Valley Regional Commissioner warns. No se wach kanyo nonge uso kuong kata timo hawking machiegni kanyo kod apaya kama jogi bende dibedo kanyo karange iwacho ni ero mae kama gigi bende nitiere ka thoth ma gik ma ichiwo kachiel kod kasigana mamoko ma pon nitiere karka iwacho ni ero odiochieng' ma kawuono gari mokwongo dibedo kanyo kawuok sa 6
gi dakika 26 mano ka nitiere KICC kendo dhi nyaka Kasarani kama Kasarani kanyo ka giwuok gidhi chako ng'wech margi ma paya ma iye koni ka giringo ka gichomo nyaka Naivasha. Kata kamano gin gik mathoth ahinya motenore kod chenrogi. Nitie jok mabiro timo limbe ka Joyce manyaka sani yangore ni nitiere kanyo ka timo limbe margi e kinde mokwongo ka gintiere pacho ka koso gin jok mosebedo kacha ka olal mano ka ineno kar ka nitie sigana moko bende man bathe kocha nitie jok mobiro Nairobi bang' higni 25 bang' kane gin ka higni mokalo. Owacho kanyo ni enochopo Nairobi ka to moro ahinya gi expressway. Jo Uganda wacho ni gin gi feel at home, Kenya en good neighbor, ka gin Naivasha to gimor. Nitie oganda moko bende mokono jofwambo madhi timo fwambo e weche gi mag tuke mag safari mondo mi gibed ane jowach adier kama gintiere, kaachiel koda ka jok madhi bedo katimo ohala kaachiel koda gik mathoth matimore e tuke gi Joyce. Nyaka sani Cleophas wanyalo mana kwayo hawi maber ne jogo duto ma bende koro biro bedo karakore e piem mano mar Safari Rally machakore ayango odiochieng' ma kawuono mano e boma ma Naivasha. Iwacho kanyo ni yore sani koro ochimo mana Vasha e kinde ma koro jo Kenya kaachiel kod jogo mawuok e pinje maoko rito mar mondo mi one tuke ma kamano. Ka nitiere jago moro ka iluonge ka en finish driver Kel Rovampere ma jahigni 24 nyaka sani koro en bende obiro bedo korakore piem makamago mar mondo mi ponono oyud kendo loch mano yudo e higa mar 2022. Wakwayo negi mana hawi maber e kinde ma koro gibiro bedo e piem makamago. Wale Wanyalo dhi wantiere kod holiday mabor. Jatelo winji akiaga sani odhi miyowa thuol waboneno ne gik matimore kar ka. Kata kamano nitiere mara Engine Firat mano kocha mar Harambee Stars oyudo loch moro ma ipenjo kanyo ni en loch moro ma okelo geno manyien ne piny Kenya koso chal nade. Mano loch mane giyudo ka gintiere Malawi ka gikawo kombe mano ma gisebedo kanyo ka gimanya ahinya ni gisebedo kanyo ka gitime e yo mane. Mano nyaka sani ipenjo maduong' kipenjo ni dibet ni Firat ni Messiah mar Harambee Stars koso chal nade. Ma en kinde manotwak kanyo kod jofwambo ka nitiere kod Captain Michael Olunga ma bende oloyo gonde 3 nyocha mano miyo Kenya yudo okombe machalo kamano. Joyce ang'eni weche thoth ahinya madwa mul. Kata kamano bing'eni kocha mar Harambee Stars nyinge Engine Firat. Ang'eyo Cleophas, ang'eyo weche mag tuke bende aluwo mana matin kata obedo ni okalu matut ahinya. Erokamano nyakora moge jwang' yude thuolo mar somo gazet ma omori karka ka waduogo twak mokwongo chako koro nyaoda Sharon Ong'aw riti masani na kelo nonro mag gazet nyinga Cleophas Oluoch de kisumo kanyakwar mokelo nyaka sango riti masani.